Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Irio nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Seche mwacho ngima makare wang'iyo fuoni mopogore opogore mar del, wang'iyo paro, wang'iyo chuny, wang'iyo gik mang'eny matimore del manyalo rocho ngima ng'ato. Omiyo odiechieng ma kawuono bende amor mokalo ni wendo wakendo daktari wasechopo e studio ka. Yiena mondo mi arwake mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en laktar molony e weche mage, to en mbaka mane kata en puonj mane ma kawuono dwa miyowa. An wuoni luonga ni Ruth Otieno, kamoro amora ma intiere machiegni e penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Daktari, machiegni kendo e penj laktar. Asante. Ago erokamano. Kech wayudo kendo opportunity ma mondo waduogi e studio ka. Kawuono wadawuoye wach tuo mar glaucoma. Mang'eni ang'no wach mang'eny bang'e en tuo mane to otimo ang'o to ere kaka inyalo kony joma nitie kode. An iluonga ni Bildad Okwama, laktar molony korka tuo mar wang'. Koro timo surgery gi thieth manyalo miyo joma nigi tuoche mopogre opogre mag wang'. Ka opogre gi mano, atiyo e osiptal mar Lions mantiere Loresho, but be watemo ng'iyo kaka wanyalo miyo jotuo puonj mopogre opogre kod lure gi channels mopogre mag mtandao gi. Mana kaka iwinjono en Dr. Bildad, en laktar molony e weche mag wang'. Ka ne wantiere kod chenro mar penj laktar diere moro e boma ma Kisumo, daktari nonyisowa kacha ni ka nitiere ng'ol ma nengone tek mokalo en ng'ol kata wito teko mar neno. Seche ma iwito teko mar neno, tiende ni ibro dwaro ng'at ma wuotho kodi okang' kokang', ondamo kondamo matimoni gimoro amora. Omiyo wengewa nyaka warit e yo makare. Daktari, kwadonje e tuo mar glaucoma kata pressure mar wang', tuoche mage mathoro mako wang' mang'eny kapok wadonje ma kawuono wagoye mbakani? Koro kapok wadonjo korka glaucoma, wawach ni ati nitiere tuoche moko manyalo miyo ng'ato bet muofu. Namba achiel en mwawacho ga ni refractive error. So refractive error ko jok ma onego mi angolo. Either gineno ok ginen machiegni kata ok ginen mabor. Then wantiere gi cataract. Yeah? Mano to affect ga lens mar wang'. Koro eto most of the time en obiro nikech korka iga mar ng'ato. Ka iga odhi osudo ahinya, tinyalo yudo macha. But nitiere nyithindo be manyalo yude. Then wantiere be nwachako wuoye the other time wuoye tuo mar skari mar wang' be. Mano be nyalo omo shida mar bedo muofu. Then kokalure glaucoma ma kawuono wadhi wuoyo ni. And then mar abich be nitiere korka tok wang' kocha chande kuma sensitive mamiyo ng'ato neno ma clear. Embe kanyendo waluonge ga ni age related macular disease. Koro eni ka ng'ato bet igni sudo kucho chonde, to nitiere be lokruok mabet kacha chande. Mago gin tuoche mag wang' manyalo omo ng'ato bet muofu. Emomiyo kawuono amor mokalo ni wadwago mbaka kotenore kod chandruok mar glaucoma kata pressure mar wang'. Wabo bedo kod picha mar wang', kaito seche mowuoyo to oganda waneno ni ma e gima wawacho tuo ni kata chandruogni kodonjo to donjo e yo machal kod ma atotimo wang' kama kod weche makamago. Kapok wadonjo e picha mabende wantiere godo maber mokalo ka daktari, okinyiswa mana ni glaucoma, tuo mar pressure mar wang', thothne kinyalo kete maber, en tuo matimo wang' nade? Koro glaucoma en tuo kaka wawacho, wantiere gi pressure mar del, to nitiere pressure mar wang'. Koro seche mwawacho ni nitiere gi glaucoma, nyiso ni pressure mar wang'i ng'eny koluwo kiwango ma kawaida. Koro kiwango ma kawaida en 10 gi 21.
Koro gima dhi kalo kanyo endo seche ma wayudo jatuo ma pressure mar wang' wasepimo to wayudo ni en gi 21. En ng'ama wachako luwo machiegni. Nikech kochako kalo kanyo endo pressure no ka idho malo to en tiere koro omo lokruok e tok wang' kocha chande. To mondo mi wawach ni intiere gi glaucoma, gik moko adek ma wabong'iyo. Namba 1 en pressure no, pressure ni malo. Namba 2, lokruok ma daktari dhi neno gi mashin e korka tok wang'i kolure gi gima the other time mano wacho ni optic nerve ma mane most sensitive ma tero information e obwongo. Then mar adek be ntiere scans mwatimo ma wang'iyo ni to koro lokruok korka ler mar wang'i ni osachopo kiwango mane. Koro gik moko adek go nyaka wabed piny mwang'i koko wacho ni intiere gi glaucoma. But ntiere jomoko be manyalo bet gi glaucoma to lakini pressure cha en normal. Waluonge ga ni normal tensive glaucoma. Manyiso ji aina gi pressure en between 10 gi 21 ni lakini lokruok mag glaucoma already ntiere ler mar wang'. Yes. Ma wach thoro ga bede tok wang' e ler maduong' mar wang' optic nerve mani wachocha kanya ma chandruok thoro bede mokalo. Wantiere kod pichni ariyo ka a pichni ariyo gi nyisowa kacha picha mantie mar wang' mantiere kod glaucoma kaito machielo wachonwa kacha ni normal eye. Daktari mori nyalo chungi pimno mana matin kotenre kod picha ni kaito yang idonjinwa to en ang'o manyalo kelo chandruok kata pressure mar wang'. Wang' ma normal emwacha godo kose? Wanyalo chako gi wang' ma normal. Wang' mangima maber. Wang' mangima ni en koro kaendi wang' mondo mi shape mar wang'i ntiere means ni ntiere pi e wang'i kanyendo. Now pigno obedo ga entie gi structures ge korka wang' koni magolo pigno. Then obiro owuok to nego bed no okalo gi ka kaendi kuma onego bed ni odrain godo mana pigno wuok godo. Koro seche ma wawacho ni ati ng'ato ntiere gi glaucoma ma pressure either pigni kuma onego wuog godo ni ok owuog godo maber. Kata ntiere ma ing'eni ka ntiere kuma pi wuok godo to nyalo bet ni ntiere gik moko kanyendo madino kata seche moko kuma between space ma between kae gi kae ni odire koro miyo pressure cha bet mang'eny. To seche ma pressure no oidho koro ing'eni seche koro pigni onego bed ni wuok gi ka to ok owuogi. Koro means ni omedo structure ma body cha to gole ma kaka gole cha lakini ok onyal wuok koro omedo pong' e iye ka. Seche ma pressure ni pong' e iye kaendi gima omoga shida ma wacho ni en glaucoma ma en nerve. Ing'eni koro odiye to seche modiye cha to omo lokruok e nerve kaendi. Koro onego ler ni mos ochame okunye chal ka gima kako medo diye no koro kunye no ema miyo ga nerve ni koro tho. To maendi koro ka osechako lokruok no ema miyo koro ng'ato chako bet muofu nikech koro tiyo mar tich ma ler ni onego bed ni tiyo koro ok ti. Koro mae gima pressure ma omo pressure ni bro omo koro tho mar ler ni lokruok mar ler ni mamiyo koro ng'ato chako bet mamuofu. Nikech ka ler no sediyore daktari tiende ni remo ok donje maber. Waseng'eyo ga chenro mar penj laktar ka ni kama remo ok donje maber chako tho. Ka ang'o tho koro pichni kata gik monego bed otero ne obwongo mondo mi onyisi ni ma e gima en koro ok onyal tero nikech okethore ok onyal tiyo kaka dwarore kotenre kod pressure mantiere yeno nikech pi mano onego bed ni wuok ok wuogi kotenre kod 1 2 3 1 2 3 ni daktari manyalo miyo pigni ok wuog kaka dwarore kata manyalo miyo kanyo dinore kata manyalo miyo obedo matin. Ang'o manyalo kelo chandruok ma kama? Koro wadwa ne wakwongo wawach glaucoma gi gin kidienje mage. Koro wan gi momwa uluongo ni open angle glaucoma. Angle as I explain macha man angle ma kuma ne pi wuog no en open angle which means ni ntiere gik ma nyalo kaka ma nyalo be kaka maburu maton madino kanyendo ochal kichungi. Koro kichungi kodin to picture ok nyal wuok. Koro mano waluongo ni open angle glaucoma. Then koro ntiere gima wawacho ni angle closure. Koro angle closure en moro ma space mo wacho cha koro odire. To seche modire cha nyiso ni picture bok ok dhi wuok. Mane koro waluongo ni angle closure glaucoma. Inyalo chunga daktari.
Koro mae mawacho ni primary open angle. En koro en wacho ni en ento angle cho yawre lakini nikech kichungi cha koro en gi buru ma wuok e wang' madhi timango madhi dine. Angle closure kuma no oyawre cha koro dire matin. En koro chal ka gima odhi lorore. Nse seche moko mabo lorore kabisa. Koro mage mulongo ni angle closure glaucoma. Then normal tension mana wacho cha koro maendi angle cha oyawre lakini pressure ma normal cha timango pod ema miyo pod imiyo inyo navno. Koro mano ko idho lerno aina jotuo aina gi kwa yudo magi endi ng'eno kinyal ng'eyo nikech seche moko kiyudo kokin laktar ma ng'iyo kabisa inyalo neno pressure ni dong en masato jatuo nyalo miyo wang'e obet mamuofu mapiyo. Then wan gi congenital glaucoma en glaucoma ma inyuoli godo. Koro mostly boyudo gi kuom nyithindo. Kech en nyathi onyuol gi pressure. Koro en inyuol gi pressure cha mang'eny. Secondary glaucoma en glaucoma mabiro kuom tuoche mamoko mag wang'. Kaka wachni ati idhi ng'ato nyalo goyi gi chuma, nyalo omo shida no. Kata nitiere reaction manyalo bet mar wang' to ichaki itimango iyudo shida no. Koro en glaucoma mabiro kowuok gi tuoche mamoko mag wang'. Pigmentary glaucoma en ma nitiere jok ma be oluongo familial ma oluo nini anyuola mar ng'ato. Koro en kobet kanyo to en obet ga gi pigments mamoko ma gibet gi deposit kacha chande manyalo omo shida no. The same to kata mai ma luongo ni exfoliation syndrome. Koro mago gin ma del nyalo react kien to omo shida no. Koro gimoro amora ma boro affect angle wacha ma pi wuok godo cha mane ma bro omo glaucoma. Nyalo bedo ni samoro ringe anyuola nonyuoli kamano, samoro nyalo ringo obiro kotende kod chandruok kata ng'ato ohinyo wang'i, samoro bende kaka nipimono wacha buru kata gik moko odhi odine kata en normal tension kaka nipimono wacha ma pressure cha ena malo kata gimokele malongo bende pok otimne nonro maber. Daktari pimno ni e kind magi duto te angle closure, normal tension, exfoliation, secondary, primary open angle mani wacho ni burcha otimore nade? Enena oyawre lakini tiere gima odino rachungi no. Magi duto te mani mathoro bedo mang'eny. Mabet ga mang'eny en primary open angle. Mae ma jo mang'eny nigodo primary open angle glaucoma. Ibo yudo kata ne ji kaka asilimia mokalo 80 nyalo bet gi primary open angle glaucoma. Koro jotuo mo ayudo ga mang'eny en mabiro gi primary open angle. Then ma kwa yudo jotuo kaka mabiro seche moko ng'ato no ogoyo ohinyore kata nitiere reaction ma e wang' kata seche moko watimo surgery kata surgery motimo ga mag wang' be nyalo omo nikech en ga gi reaction. To reaction no nyalo omo dino mar kichungi cha to otimango mio wachako bet gi pressure mar wang'. Na penj laktar ko kalera Mugi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Bildad e studio. Wang'io glaucoma gidho luo mayote nango en pressure mar wang'. Obiro nikech ang'o kapo nono ni kama pi mantiere wang' cha onego wuog godo odinore ok nyal wuok e yo makare, kapo nono nodiyore, kapo nono ni ohinyore kotenore kod masira, kata kapo nono nyuolo godo ng'ato, mago duto te gin gigo manyalo kelo kidieny mar chandruok mar wang'. Daktari no wacho kacha ni seche maler cha medo diyore to nitiere kaka obrotho, seche motho okobitero te obwongo ma ang' nyalo kelo chandruok mar ng'ato bedo muofu. En ang'o manyalo miyo gigi duto te timore? Tinyalo fwenyo nade ni sechako bedo kod glaucoma? Mago gimoko mathoth biro e kidieny mar ariyo, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi.
Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ok an emasechiko. Beduru giteko, kendo beduru gichir, kik uluor, kik kweduru, ni maruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru giteko kaka skiza tune mari, di star 811 star 414 hash. Mama. Nana, mama run. Riwri kodwa tich ang'wen tarik 27 e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group wadhi bedo kod jalony John Ochieng ka okoloni matut kotenore kod tuo mar dang'ni mag paro. Penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo. Kik bai. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Nyaka kamwagi keno ageno ni wuotho kodwa mos mondo mi wawinja ni matut wach mar glaucoma ni ma en pressure mar wang' mabende bire kidienje mopogore kidienje moingo auchiel. To mathoth mokalo en ni wacho kacha ni en open angle ama bende iwacho nwa kacha ni samoro rachungi ma onego beni pi wuogodo no ema udinore kotende kod weche moko achiel ariyo adek. Daktari koro pimna mana matin. Aneno picha moro kanyo nagombo mondo mi nyisa wach picha no to kata kamano picha ni. Onyiso glaucoma ni maber koso ane manene marach. Onyiso glaucoma. Koro kan ko wadang'io ng'ama nyalo ibong'e nadi ni in gi glaucoma. Ranyisi ma kineno tinyalo chich. Ranyisi ma kineno tinyalo chich. Ba gimada wacho ni glaucoma seche ma ochakre. Onge ga gi rem mora mora. Koro thoth jotuo biro ga hospital ka already osa dhi mbele motegno kabisa motegno. Koro onge ga gi rem. Seche ma jatuo man gi glaucoma bet gi rem en stages ma koro obet muofu cha. Kech pressure cha koro ng'eny, odio ler mar wang' cha,
to owinjo rem zaidi nikech nitiere be kuonde moko mag wang' ma be oketho. Koro namba achiel kibong'eyo mokwongo onge gi rem, ng'ato bochako neno, wawacho ga ni peripheral vision. Peripheral vision en tung' koni. Koro sani ka bet kang'iyi, aneno pichani to anyalo neno nyako chabe. Koro mano nyiso ni vision mara ber, lakini jatuo man gi glaucoma nikech pressure cha chako kethona, koro koni ok oneno, koro ochako neno kama, koro oneno mbele but kuonde gi ok oneno, nikech ochako kama to obiro to koro bet kama mbele kende. Koro emomiyo seche moko kiboyudo jatuo mar glaucoma ma osaketho bethe owenge gi bathe koni, ler mag bathe, obo ka pikipiki seche moko chopo ka noko ne odwa ng'ado ndara, kata seche moko ji wacho ni in tinde ikalo ji ok imos ji, en ni koro ok one joma nie bathe. Mane koro kaka ochako ng'eyo. Kor kaneno mari cha be dok piny seche go be. Kochako dok piny be wawacho ni mamir cha, ochako neno mamir. Jomoko be ka neno light, ka ler ni ka neno to oneno rainbow, kaka rainbow wuok gacha, ochako neno rainbow go, kama circles mag rainbow go. Then kochako di wachako wacho wang'i chako bet ma rakwar zaidi, obo bet ka ochako nikech rem be odwa ni pi wang'i dwaga ni chwer seche te. Korka nyithindo kiyo mar wang' cha bibo yudo ka ochako bet cloudy, ochalo blue kama. Koro en ma be ok oler clear kaka kiyo bet gacha. Ochako bet ma ochalo cloudy gi biro white. Ochalo kiyo molil, mantiere gi iro. Man gi iro no bende. Koro mago ende wachako ng'iyo kaka moko ma wacho ni but mag nyalo miyo koro en kichako neno ka korka neno ni cha ochako dok piny, to nyaka idhi osuptal mondo wang'e ni shida mane mantiere gi korka wang'i kocha chande. Ipimonwa ranyisi kata gik ma kineno ang'wen madongo ma ng'ato nyalo chich godo. Wenge ni ok dhi neno bathe koni gi koni, koro ka gima ochako diyore. Ochako diyore mochop kama koro nyalo neno mana gima nitiere e mbele ni kende. Kaito wacho ni neno bende chako bedo mamiri, samoro bende kosechako dhi ahinya to koro wenge ni loko rangi gichako bedo makwar, gigolo pi kod weche makamago. Ma kochopo kamoro koro rangi mag rainbow ema ineno ka ineno taya kata ka ineno ler. Daktari bende wantiere kod tuoche moko ma ok gin glaucoma, to gibiro kod ranyisi gi kaka wang' makwar kod wang' magolo pi sate kod wang' mabedo mamiri. Nikech ng'ato nyalo wacho ni aneno ga kama nyaka beni ma en glaucoma. Wantiere ga kod tuoche mamoko. Wantiere gi tuoche mamoko. Kaka wach ni nyithindo seche moko tugo ga to ginyalo mulo kumolil. Kata inyalo mulo iwuotho kamoro ti ne poka imako kumoro ti mulo wang'i. Bacterial infection nyalo omo mano endo be. Ma wacho na ti wang' mabet marakwar. Joma nigi allergy be bet ka makwar, nikech seche ma wacho na ti wang'i bet makwar nyiso mana ni ler mag remo ka ng'eny molo kiwango ma kawaida. Seche ma ng'ato operation be nyalo bet gi wang' makwar. Wantie gi joma be yudo ga mwaluongo ni viral infection. En osambaza gi kaka gik moko kaka droplets gi kinyalo mulo, mago be nyalo omo wang' makwar. Seche moko ma iyudo ka bedni ne owach kaka trauma, en hinyruok ma inyalo yudo edha ng'ato goyi kata ituomri kamoro, mano be nyalo omo wang' makwar. Koro ok nyati seche te wenge makwar nyiso ni intiere gi glaucoma. But samora mora mo wacho ga ni red sign. Seche ma ng'ato nigi wang' makwar, mano en ng'ama nyaka dhi osuptal, nikech koro nyaka make sure ni wapogo gigiendi tuoche gi te mondo wang'e ni mane ma omo wang' makwar mondo wathiedhi e yo makare. Bagimo be mano onego bed ni wang'i en ka jomage manyalo yudo glaucoma. En wacho ga ni risk factors. Kapo ni entiere kuomi to chances ma mondo iyud cha ng'eny. Namba achiel wawacho ni ng'ama nigi family history. Koro e family wa wawacho ni ati nitiere ng'ama no osathiedh ga gi glaucoma.
Mano nyiso ni dalili mar ni jomoko Onyalo nyalo yude yude ni malo. ni malo. Ka kwaru ne nitiere godo, janyuol ne nitiere go, nyithindo te nyaka ng'e. Nyaka ng'e. Then wawacho bende ga ni blacks, Africans. Wan kaka wan joma ne jorotenge nyaka chances mar gen kata wainde mago gin joma nyalo yudo glaucoma. Then nitiere jok mombe manyalo bet gi kaka tuo mar diabetes kata hypertension. Mago be jok ma nyaka wabed ni ati wang'iyo. Then iga mari iki en joma mostly wawacho ni ka isechopo iga 40 ber ka idhi e osuptal at least kata dichiel e iga mondo cheki nikech inyalo bet ni itimo ang'o, ichako bet gi glaucoma. Koro joma higni 40 kadhi malo nyaka be wabed ni wang'iyo be. Mago koro gin jok moko manyalo bet ni nigi thuolo mamalo mokalo mar bedo kod glaucoma. Yiena mondo mi aduoki chien mana matin nono. Kapok wadonje pijani en kaka osudo. Kata kamano daktari ni wacho kata ni jorotenge gi wainde nikech ang'o mulna mana matin. Ipani ang'o momiyo wantiere kod thuolo mamalo mopogore kod joma moko mar bedo kod chandruok mar glaucoma? Mostly nikech blacks en genetical margi. Emamiyo blacks gi rotenge gi angle kaka olure gi kaka cells magi. Emamiyo gi bet gi chances mar yudo glaucoma e yo mayot molo jomoko. Pichani ni dwani wapuonjre godo ang'o? Pichani koro wada ng'iyo ler ler koro ma wacho nati ler mar wang'. Mae moderate and then kai koro advance. Koro seche moro wacho ga ni ati nitie gik moko adek mwatimoga. Wachako wadhi chako pressure mar wang', abo ng'iyo tok wang'i, koro ang'iyo ler mar wang'i ni. Kaka chal. Then abo goyo kendo picha be mondo ang'e ni to koro ler mar wang' cha koro en obedo affected marom nade. Koro ka endi kwa ng'iyo en normal nikech kuma wang'iyo ga en ni kuma obedo ma kethre kolingana gi koma ber ni te. Koro ibo yudo ka endi kwa watimega seche moko nyalo kono jatuo ni en 30%, en 70%. Gima wang'iyo ga e percentage no en circle ma diere kae mar nerve ni kopim gi koni. Koro wabocho ni ma en 0.3 kapime gi kaete. Koro kwa wacho ni ti moderate, ibo yudo ka ineno ka koro kae ne tin, koro ibiro yudo ka koro kae ndo kae obet maduong'. Koro ing'eno osecheka nus mar kae. Koro ing'e seche mwagoyo picha cha, ka ng'iyo wang'i taneno ni abo approximate, apani mae nyalo bet 50% osekethre. Kwa goyo picha to bo nyiso exactly yudo be kendo ni en consistent gi mae alafu gi pressure. Koro mae nyiso ni ler ni 50% osakethre. Koro idong gi 50%. Seche mwacho ni udani wathiedhi, wadani warito nikech koni endi modong mineno kaka yellow ma fresh maber kama ni maber. En mwadwani koro kada ka watimo imi yath kata surgery mondo olitre ni. But onyalo wuok kaendi to wadbiro kae. But ok wanyalo wuok koni kwa dok kocha. Como osekethore. Koro chima miyo jatuo nyaka bed ga ni luoga nikech wadani seche ma yudi kaendi adwana rito ma. Nikech inyalo wuok kaendi tibiro koni. To kinyalo wuok ka? Ok inyalo wuok koni tiduogo kae. Koni. Nikech seche mi wuok kaendi tibiro koni, nyiso ni maendi koro advance wawacho ni osakethre e salemia maduong'. Ibo yudo ka 80% kata 90%. Seche moko kethre te koro in muofu. Koro aina gi kochopo koni endi to koro jatuo ni ok nen. Nikech koro mae ma koro wang'iyo osachamo temo kunyo ma koro jatuo ni en muofu. Wamake amaka kanyo daktari, waduogo bang' thuolo machuok mokalo ni kare inyalo fwenye chon kapok odhi mokethore nikech kako medo kethore ne kama osekethore ne ok nyal losore to nyalo mana medo kethore. Nyakwara Mugia Jwang' kidieny mar adek kadwa no bai kikisud kata matin. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5 nights stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks,
Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. In kibiro temo ketho ute mag ji manie gweng'ni, to rangane odi kaka chal mondi sani. Wan koro kwa chaka. Sinema mabiro ni, an awuon abiro tang'oni. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811 *415# to get ungamo la dhambi. En crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, yo mayot. En kod a lot of protein. Mama. Dana, mama rach. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Challenges moko machielo en kaka bao kelli customers dwaro moriere. To suppliers moko gikelo mobam, moko moriere. Bao mobam mondo iuse midogi duok pesa cha bedo tabu. Mach moro bende no ochalo gima liel matin e kitchen marwa. Koro mae mano mi adhi atimo ang'o, adhi abedo kod paro ni no, I need to have an insurance. Mach nyalo wuok sa asaya. Samoro nyalo bedo matek kionge okumba mar mach mwaluongo ni fire insurance. I would advise any other business owner to go for the CAC insurance cover. Tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. If they don't pay, there will be a shutdown, and you will know that the church, as it were, it has a bigger percentage of medical services. Tendo stende maitayo gi jokopere obwogo chungo chenro magi bang' sirikal rem chulo gope magi bando okumba mar SHA. If we can just reduce our appetite for stealing, we say consciously, if you are stealing 1,000, reduce it to 500. Migao mar omenda ywak ni Kenya medo donjo kama denye budget kaluwore gi okang' mar pinje moko chungo kony manigi kele pacho ka. No biro mapek gi polo to gi pay. Nyaka sani akoso kata kama ninde gi nyithindo gi. Sirikal ambo mondo konya. En lal ne jogweng' ma Central Kochia, Homa Bay bang' koth kod yamo mapek kelo negi midhiero. Sisi tumeamkia tu tukapata polisi wameama. Tumefunga kazi 6:30 kwa sababu hakukuwa na usalama. Tesendo bila Mariandera e county ma Kirinyaga urlor nikech gowi mar ot maromo siling milion 2. Kamwa gike ni nyakora mungia jongo kingi okang'eyo ka nyalo bedo kod penjo mora madiher penjo daktari kotenre kod tuo mar pressure mar wanga. Kane pok wadhi e yo nitiere kama nopimonwa ni nitiere kaka onyalo sudo ka leche mag wange, ler mar wang' ni medo kethore to konyal duogo chien, tiende ni ok onyal bedo reversed. Ma e picha mane wantiere godo. Gima notimo nyisowa ni gini onge kod ranyisi mora to inyalo po mana kilokori muofu kata ka ionge kod rem kata matin. To kang'eyo daktari niti ibro fwenyo nade nikech onge gi rem. Utimo diagnosis nang'o. Kopogore kod check ma onego bed ni dhi laktar mar wang' dichiel e higa. Onego bed ni ng'ato timo nang'o mondo mi yud gini chon kapok ochopo kama koro
oketho kanda 70% kata 80% mar wang'. Nyakora monge jwang' thuolo ber mokalo inyalo go simu, inyalo penjo, inyalo tudori kodwa kokalo yore SMS, yore duto te minyalo yudowa godo. Daktari nitiere ka mondo mi oduok penjo te ma inyalo bedo godo. Diagnosis utimo nang'o? Koro kowacho namba achiel en in biro mar jatuo osuptal ema nyalo miyo wafwenye chon. But ranyisi manyiso be kendo en kama kaka man wacho jomage manyalo bet gono. Nikech ka en jatuo mar sukari, mar pressure, familia ubisa be wasabet ko thiedho ng'ato. In chako neno ka neno mari chako dok piny. Mago kendo ineno mamiri. Mago ing'eni gin joma nikech gima dhi omiyo osuptal en nikech koro okine. Daktari nyalo yena kaw simba Akoth? Kabisa. Akoth, halo, penj laktar? Penj laktar. Antiere gi Akoth, nuo penjo ni kendo kiyie? Antiere gi gimoro miwanga. Koro nitiere joma sama neno kata Akoth, dhiri nyime? Akoth lalno. Seche ma igo simu, wakwayo ni duoko duond TV mari chien mondo mi wayud thuolo mar winjo penjo ni maber. Daktari oyud kaka duoki mondo mi wayud kaka wanyalo yudo konyruok. Halo, penj laktar? Apenjo niya. An gi gima daktari wacho notiyo gi wang'a. Koro nitie seche moko ma kata ka gimoro tuomo face na kamae to wang'a ni chama neno kata 3 days adona bede niudo. Ok anyal neno ler, ka neno ler to buoga. Ma nyiso ni osedhi kar kanyo. Pressure be antiere godo. Akoth, in kon mane? Hello? In kanye? An Rodi. En Rodi. Koro Akoth wacho ni en gi pressure. Ok ang'e ni pressure mar wang' kata pressure mar del. Ba apani owacho pressure mar del. En go duto te buoth? En gi te. Koro namba achiel en ni Akoth nyaka bed ng'ama idluwo ma dwe ka dwe onyalo bet nodhi osuptal. Namba achiel en wadang'e ni pressure, ing'ene nyalo bet ni akoni ni in gi pressure mar wang', wachakie yath to pressure cha pod ok dok piny. Manyalo nyiso ni dwarre ni walok yath kata wamedi yath nikech glaucoma kwa thiedho to ok en yath achiel, onyalo dhi kata nyaka yedhe 4. Koro luwre gi kaka waluwi cha wang'e ni pressure cha be odok piny koso ok odok piny. To kok odok piny to en onego bed ni waloko thieth kose nang'o. Then en be wang' pichni migoyo ka be nyalo miyo wang'eyo kaka thieth mari dhi kaw. Seche ma intiere gi pressure mar del, tin gi pressure mar wang'. Pressure mar del cha be nyalo omo lokruok moko manyalo miyi. Adwa ni make kar pressure mar del kaka we simu machielo kapok olal na kati wadhi nyime. Halo, penj laktar? Halo, penj laktar Ruth. Machiegni Kennedy? Ma Kennedy, aga chumi kawuok Lung'a. Apenjo kama. Wenge na sani kapono na neno. Kaketo gimoro machiegni kama to aneno ka pi wang'a chwer mang'eny. And the second, gik ma inyalo so kata na kaka usi sandan mawinjo ka samoro bedo mapek mondo mi aso. Samoro awinjo kaka dinyo wang'a to samoro awinjo ka wang'a ila saidi. Ibendo no ni mano en allergy mar wang' to te nyalo bedo ni en ang'o. Kene DJ higni adi? Sani aja 45 years. Gino setimi kuom thuolo marom nade? Pok odhi for long. Kore ka sani aneno ka almost 1.5 by now. 1.5 years, eh? Yes. Daktari dhi duoki sani. Wadog chien. Ir Akoth kati wadog ir Kennedy. Yeah. Koro seche ma wacho kaka pressure mar wang', pressure mar del. Pressure mar wang' wabo thiedho. But pressure mar del be seche moko nyalo miyo. Nikech ng'e pressure mar del en gi kor ka chuny. To chuny miyo remo ringe dendi maber to miyo be kaka dendi cells mag dendi ka betiyo maber. To seche ma lokruok bet korka pressure kocha chande, mago be nyalo omo neno mamir korka. Koro ber be kuneno daktari mar del be mondo omiyo thiedhe kok wathiedho korka wang' maber. Korka Kennedy mach gik mo owacho nenre en gi allergy. Allergy en wawacho ga en ga recurrent. Obiro to lal. Maknago kar allergy kanyo, akawe simba Abraham, kaito wadhi nyime. Abraham, halo, penj laktar? Halo, penj laktar? Machiegni Abraham?
Apenje ni Ano penji laktar. Wawinji penji. Mosa laktar. Wamose. Unapenje ni ati ka tuo michuer. Ka tuo michuer to mano bende en sign mar glaucoma. Daktari noseduoko kata kamano pod obiro duoki kendo nikech nyaka bed ni kanyo nobayi. Wadog chien e wach mar Kennedy. Koro Kennedy namba achiel onyalo bet gi allergy. Allergy inyalo yudo nikech one en korka environment. Buru mang'eny, aluora mare nyalo omo lokruok go. Omano to nyaka obi othiedhe. But kowacho ni iti allergy, joma yudo ga allergy mang'eny bobet gi dunyo wang', ginyalo bet gi rem mar wang', wang'e nyalo bet makwar, onyalo bet pi wang'e bet chwer mang'eny. Ko mago be nyalo bet signs mag allergy. But mondo mi wawach glaucoma no wach gik moko adek, nyaka ibi e osiptal waneni, nyaka wapim pressure mar wang'i, nyaka watim scan mar picha. Kor kamano wacho be ni ok onyal somo, ok onyal sindan, ok one. Most mano wacho ga, kono wacho namba achiel maromo ga jok ma blind gin jomok ne madwaro angolo. Koro kako opimo no, en ng'ama onego pim wang'e mondo wang'e ka odwaro tiyo, onego bed ni otiyo gi angolo. Nikech joma ok ne ga machiegni, joma chopo higni 40, ibo yudo ka chako bet gi shida no. But joma be ok nen machiegni kata ok nen mabor, be nyaka pim mondo warule out wang'e ni ok en korka angolo ema thagi, to nitiere shida moro manyalo bet. Yena ka usimbo Moses. Moses, halo, penj laktar? Kama. An gi shida moro wang'a. Wang'a kana cham ni shida moro ringe wang'a matin kidogo. Ka gwonye to lal. Seche moko duogo. Koro mano shida moro wang'a. Oringo nade Moses? Yani otalo gimoro donjo wang'a, ni gimoro donjo wang'a to kodonjo. Sani ata nochako last year gimoro abich. Erokamano ahinya. Daktari, aneno ka gima iwinjo gima Moses wacho. Debede ni ang'o matimore wenge Moses? Oneno mana ka gik moko ringe wengege to gigi chak lal. Koro ne nitiere picha moro apani ang' unyalo ome. Picha mar moro mane wacho korka maber gi picha mokwongo. Koro tok ka wang' nitiere mfuko. Mfuko ni en ga gi fluid mo mane wacho en ma thick, mopot. Oluonge ni viscous. Koro toke kanyendo seche ma ng'ato ike medre cha, ma e picha mawacho. Koro wadane explain kech gima owacho en tiere kae. Waluongo ni floaters. Ochalo ka inyalo we ka luang'ni okalo kamae to itemo golo kamae to ok ogol. Seche ma ki move matin kamae to chako lal, to nyalo chako duogo. Means ni kae endi mfuko ni en gi fluid ni ma thick. Seche ma ng'ato medo bet ma igni medre cha, to koro omedo yiewre to obet mo liquid. Koro seche ma obet mayot cha, viungo ge ka, gik mamielo gimakre. To seche ma gimakre to gi form kausi. To usi ne ma koro ofloat ka. Koro seche ma kobet ni ati okalo kacha chande, to oneno ginendo. Kotemo nogol kama to bo ok owuogi. Seche moko kochogo loko wang'e kama to kendo bro lal. Mano en kawaida, ok en gima rach, but ka gimedre mang'eny wang'i, ka gikalo mang'eny ahinya, to nyalo bet obiro e osiptal, odhi e osiptal mar wang' to daktari nene to inyalo tim surgery. But surgery ok watim ga en mana ka neno maricha, nikech gima wacho bo kwadwa ne waketo jatuo gi surgery ma ok onego bed ni ati itimone. Mana kochuno ni nyaka tim. But kaka wacho no en mana kolure gi ik mare, to onge shida. Ok oracha ahinya. Wacho ga pile ni. Wantiere kod Elias. Elias, halo, penj laktar. Elias? Yes. Penj laktar? Awacho ni donga nyalo chiwo nyathi kundo lera ne kako winjo gi to ng'ama dit. Iwinje daktari? Elias nyalo nuoyo penjo mipenjo?
Apenjo ni donge anyalo tude gi nyathino mondo pimne ane matin kaluwore gi gima timore no. Mie simu. Hello? Hello. Naam. Beranye dhi nade? Ang'o matimo wengegi? Pole sana, awite Elias nagombo winjo gima timo nyathino. To kata kamano Elias kaka janyuol bende samoro nyalo konya nyathi mondo mi wayud kaka wakonyore mapiyo piyo. Daktari, ne wang'iyo kata diagnosis mar glaucoma. Kang'iyo kata kwa dhi nyalo diagnosis mwangi treatment kata kamano watemane. Yeah. Koro ka diagnosis obire subtal, jatuo sabire subtal, osa omo shida ga, osa shida mosa bet godo en okonen kata neno marecha osatako dok piny. Abo chako ng'iyo wang'e. Seche mo ng'iyo wang'e cha wada ng'iyo structures te. Ang'o manyalo omo. Bet ni dhi mbele wang'e ka. Kiyo mar wang', en gi cataract cha, en gi diabetes kata pressure. Osa yudo bet ni diabetes entiere godo lakini lokruok onge korka ler mar wang' kocha chande. But kwa ng'iyo ler, to ang'iyo ka koro lokruok osechako bet. Seche ma aneno ka lokruok osechako bet cha, to koro achako bet ni aparo ni jatuo ni nigi glaucoma. Ore odhi opim korka angolo. Deriyo mwadhiga oroga jatuo korka angolo. Wada ng'eyo ni seche ma upime angolo ka okinen maber. Makna maka kanyo mana matina kawe simu mogik mondo mwatemo watiek kama idwat leroni. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Penjo ni ka wang'i neno kirango straight object gimoro tir kama. Ineno ka ogondre kore tir mano nyiso nang'o? Daktari bro duoki watiek korka diagnosis kocha korka angolo. Yeah. Koro osa pimi waoroga jatuo mondo korka angolo. Ok ni waore mondo wami angolo. Wada ng'eyo angolo seche ma ng'ato ok nen ga angolo konyoga ng'ato neno. Seche ma odori korka angolo to kaka ineno cha odong kamano kata olokre matin. Nyiso ni nitiere shida korka ler kata shida korka cataract kocha chande. Koro mano endo bo miyo. Koro seche mwasati ori kocha chanda ng'iyo okayudo lokruok. Aori opimi pressure mar wang'. Pressure mar wang' cha ni mamalo. Oori korka picha. Picha be wadhi to wagoyo. To wayudo lokruok ntiere chien kocha chande. Lerka. Koro pressure ni malo, lokruok ntiere korka picha. Ng'ibe kana ng'iyo gi mashindwa cha be ayudo ka ntiere ler. Wabuk bet gi jatuo piny to wabuk kone ni koro sani koro intiere gi glaucoma. To kiwango mar glaucoma mintiere godo ni either en moro mosak lony kabisa cha sadi kata koko wantiere stage mokuongo. To ka ntiere stage mokuongo to wabo chako gi yath. Kech yath wabo ng'iyo ni pressure ni en nadi. To ka pressure ni adana duoke tu kiwango mane. Kana en 24 wadane sani gi kalure gi kaka lero kethre cha adwane to maintain at 18 kata at 14. Koro wabet gi target mabe mar pressure modwaro. To bet gi target ni bochuno ni nyaka wang'e ni yath mane mode chakie. Ke jatuo ma wayud lere osakethre ka 80% opogre gi mako ka ntiere 40% kata 50%. Yedhe gi opogre. To kamano endo be wabo yudo kendo ni jatuo ma nigi open angle glaucoma gi closed angle glaucoma thieth gi otimre nadi opogre. But thieth mantiere godo en kaka yath, yedhe ma drops mwanyalo miyi. Koro anyalo chako gi drop achiel, ntiere yath mabiro drops 2 chupa achiel, ntiere jok mabiro be en omiyi yath chupa achiel, gimoro mo oriw anyadiriyo. Nikech seche moko adani iti gi yedhe 3, kata seche moko adani iti gi yedhe types 4 mondo mi pressure cha odok piny. Jomok respond ma ok wane keto gi yath to pressure cha pod ok chope kiwango mwadwaro cha. Magi wanyalo chako kendo wang'i korka surgery. Nyalo tim surgery korka ka glaucoma. To gimoro be kendo masani ma advance mobiro manyien en wacho ni laser. Laser no be inyalo tim korka thieth mar glaucoma. Ei nus dakika daktari mana kanyalore. Wach mogik minyalo wewa godo kotenore kod chandruok mar glaucoma en ang'o? Ma kata kapo nono ni wiwo wil gi weche te, wach mokidwa ni wiwo wil godo en ang'o? Wach mokodwa na tiyo en ni bet dhi e suptal at least opimi e higa. Kech mane mabomiyo wa first point ma waromo kodi mondo bed ni watimang'o
kech wan kaka wan jok ma rotenge wang'e ni nyaka wanyalo yudo chandruogno. Koro ber ko iyudi higa ka higa and then seche midhi be penj ga daktari ni adwa ni mondo pimna pressure mar wang'. Mano be nyalo konyo jok man nigi diabetes gi hypertension kata joma be osabet gi shida mar glaucoma. But nitiere jomoko be ma familia nitie ng'ama en muofu kata wang'e ok nen maber but ukia ni tang'o mano omiyo bet muofu. Mago be ber ka idhi to icheko ni mondo one. Daktari kapo ni wadwa ni wagol twagni e studio ka mondo mi ng'at ma samoro ko yudi nyalo yudi gi oko cha inyalo yudi kanye kata namba mar simu kinyalo miyowa. Koro an antiere ga Lions asuptandwa mar Loresho. Koro ginyalo biro kacha nikech kacha nitie gik moko te mwanyalo cheko godo wang'. Ka pok ni mano to be ginyalo go simo 07 29 77 4815. Inyalo nuoyo 07 29 77 4815. Koro ka gigo simo kata ginyalo oro message tabo bet ka at least awuoyo kodgi kaka ginyalo yudo konyruok. Daktari yena mondo mi adukni erokamano makende ang'eyo ni dich to kata kamano ni biro mondo mi puonjwa kotede kod pressure mar wang' kata glaucoma ipimonwa kendi leronwa maler mokalo ni onyalo biro mos ka ng'ato kowinjo to giko ne ipo mana kibedo muofu. Wach maduong' ni dichiel e higa watemwa ne laktar mar wang' mondo mi pimane pressure mar wang' ni to ochal nade. Ageno ni mano wiyo kowil godo nyakwara Mongi Ajiwang'. Higa ni bende seneno laktar mar wang'. Higa mokalo bende niseneno laktar mar wang'. Kapodi ma en sama ber mokalo mondo mi wageng' bedo muofu ma bende waseyudo ni en achiel kuom ng'ol ma nengo gi tek mapok nodwaro yudi. Ne daktari marwa erokamano makende ne jogo mochung' ne picha kachiel kod taya e studio ka erokamano mang'eny. Ne director na Bob Wafula erokamano mathoth kachiel kod producer na Perpetua Okoth. Ne in jahera mar chenro ni kamora mora ma intiere pile wacho ni ngima en mwandu. Aniluonga ni Ruth Otieno, oriti masane. Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.